chal ni gimutni ni gidwaro ni mondo wenegi chama. Rowere ntiere iye kanyo maneno ni gine kaber to nego wenegi chama ni kuro gine. Nitie gimi wene ga ng'ato. Ka giwene gi nadi. Ka gibe gi feel ni gidwaro chama to mana e chama ka gibe girodh ni arodha. Joradara do gibe gi tem mar gino mondo gine ka ginyalo yudo chama no. To kibiya ni koro ni gine sama pod eka ne wuon padi tho pod daktari no boko wacho ni en machuno ni nyaka chieng to bende onyalo mna dhi to bende rowere go nyalo kata mana yudo ni ka gichung' kode ma gidhi to daktari ema yudo ni kata maybe ma ji dwaro omiyo kik ng'ato parapa ni mondo wene giweni nadi telo be wene ga ng'ato gibende gibira to gibende giwacho maggi to gishow ni gin be ginyalo donje gino omiyo an awuon it is premature for me mondo awach ni ng'ane madwaro ng'ane wach pod adwa ni mondo walos chamani nyaka rowere go be wasogie positions ei chama ka mondo wabed gure achiel mondi mondo wawinj wach gi magiwachono ka nitie kata kama nyaka loke constitution mondo ketgi ka nitie kata space man nitiere manodong' gik mang'eny ma nyaka pod time patika kata mana yiero wagi pok nwatieko nitiere kuonde ma kan na wuok Kisumu wan pok watimo kata county chairmanship county nominations omiyo kata ka wadhi gik mwadhieke waken wadhi nang'o niwach gigi pok otiek te party omiyo mago te gin gik ma nyaka lose niwe kapok wachopo kata ka NDC iparo ni ang'o makelo